Nenya kwa ramogi gi jaira mar Lole TV kamora mara maintie arwaki chenro ni endi mar pur gi kwan ma ikelo ni kod an Millicent Adhiambo ka odiochieng' ma kawuono wanyonore e dala mar Kisumu ka endi kama bende wan machiegni kod Tom Mboya Labour College ka bende wadakelo ni chenro ni endi kokadho kuom japith kata kamong'ere ni Tich Kouma Community Based Development. Machiegni chenro mondo mi wapuonjre kokadho kuom pur kod pith mopogore opogore mago matinde wayudo ni ndalo ma piny tek ni endi ema ji konyore godo kata ema kelo ni ji yuto. Machiegni e chenro machiegni wendo na makawuono. So an gi nyingi luongo ni Samuel Oluma Nyakach. An one group Potika group and chairman mar Tich Kouma CBO. Yes. Koro kar Tich Kouma kaendi itime kit pith mane? Sana pith mwatimo ng'eny nikech kuma wantie ni wan e thidhia. Koro watemo timo gik ma nyalo bedo mabeyo gi thidhia mok keth alwora bende. Yes. Bedo ni thidhia nigi pi mang'eny, wang'iyo kaka dwa ti gi pigno, watimo ka wapidho rech bende. Gik mamoko. Yes. Koro Tich Kouma kaendi iwacho ni upidho rech. Rech ni kende mupidho ga koso nitiere mwandu mamoko ma bende yudore Tich Kouma Based Community Development kae? Aparo ni gik mwatimo ng'eny ok wapidh rech kende. Kae kiyudo maber wapidho nduma, wapidho yiende, to wan gi nyaka koth yiende ng'ama nyalo dwaro be wanyalo miyo. Yes. Alafu bende machielo kendo mwatimo ka bende wan gi bunguro mathin ma jok manyalo dwaro keto kata mana buch gimoro kata mana gin gi buch gi kata gin mana gi arus gimoro ginyalo bire. Koro odiochieng' ma kawuono to daher mondo mi wawuo e pith mar rech mondo mi oganda mang'eny kata nyikwa ramokwa be ong'e ni rech ni endi nigi yuto machalo nade to ere kaka inyalo pidhe. Koro kaendi nuchako pith ma kamaendi karang'o to nuchake ji adi? Aparo ni Tich Kouma CBO nwachako higa 2006 to nwachake kaka self help ke CBO ing'eni duong' ma self help nwachake ji 10. Gimomiyo nwachake ji 10 nikech nwang'iyo ni sana waonge tije madwa ti nikech thothne ne wan jok ma jua kali. Koro nuchake ji 10 to ang'o miyo nuseto sana nikech ka ng'iyo alwora kaendi aneno ka fish ponds odhuro. Ang'o miyo nuyiero mana ni we watem ane gi rech ni mokwongo ka waluwe gi gik mamoko machalo kaka nduma, yiende gi gik mamoko go eko? Kunyalo neno kata matin ka en kuma ne thidhia kuma ne pi nitie. Gima nwanyalo kuongo yudo machiegni en pi. Koro nyaka nakwong wamany gima wanyalo tiyo gi pi mokwongo. To koro pi ma utiyo godo e fish pond ni endi oya kanye? Kineno kata ka ng'at mong'eyo wantie tok Tom Mboya Labour College, apani thoth jok man Kisumu kanyalo ng'eyo. Kidhi e ndara madhi Donga. Gima wanyalo wacho matin, kuma watiye ni ne nitie thidhia ma nyaka chon, en pi mane a chon mane kwerewa ne tiyogago. Ne en pi mane wuok piny. Koro bedo ni nodong' nono ma gimitime onge, koro ne en pi mane ringo nono. Koro nwang'iyo ni pigno wang'i gima wanyalo tiyogo ema nwachako tich mar pidho rech. Koro ok ipuonje nyikwa ramogi matin kaka ng'ato nyalo process ma ng'ato nyalo luwo mondo mi oket a good fish pond kata opidh rech maber. Ere kaka ng'ato nyalo chako oluwo steps mage? Iketo pi kosekanyo rech, ere kaka ng'ato nyalo? Aparo maber ni rech pidho ok tek ahinya to bende pidhe tek matin. Rech ing'eyo ni gima dak e pi. Koro gimokwongo ikwongo ibedo gi pi nikech lowo to dhano nigo te. Koro nyaka ikwongo ibed gi pi mokwongo. Kisebedo gi pi asibedo gi lowo. Kisebedo gi lowo koro inyalo ng'iyo kaka inyalo kunyo pond. Koro en mana dwaro pesa minyalo chako kunyo go pond koro. Koro sama isekunyo pond imanyo yudo kuma pi nyalo wuoke, ere gima kuongo to ere kaka utime? Aparo maber ni sama ikunyo pond gima bende ikwongo ing'iyo kendo mar ariyo nyaka ing'i kuma pi aye gi kuma pi dhiye. Nikech kata ikuny mana pond no chuno maber ni nitie pi mabiro donjo e pond to nyaka ochak owuok kendo. Koro nyaka ing'i kaka pi ringo. Kiseng'iyo kaka pi ringo koro eka ichako kunyo pond. Kamano. Koro sama isekunyo pond ma iketo pi ming'iyo kaka pi ringo, dong' be nitiere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni rech ni endi maber ka dhi keto kata nyalo survive ka? Koso
rech ng'ato nyalo kawo moro amora to biro kete pi to chako dak? Aparo maber ni rech to wan go mang'eny nikech kamoro amora ma pi nitie nyaka bed gi rech. Nitie rech maluwo aluwa pi ma ok gin rech mok dongi nikech unyalo paro ni kata omena en rech to kata ipidhe higni 100 to pod ok obi kalo nikech pok aneno omena mokalo size be nitie go. Koro kidwaro rech madongo to nyaka be imany mana rech manyalo dongo. Nitie madongo gi mok dongi. Kamano. Ok inyalo lero ne jowinjo madongo go endi ma ng'ato nyalo pidho kata keto ne fish pond madongi moyud go yuto? Aparo maber ni kipimo maber wan gi rech mar ngege. To rech ma sana inyalo pidho, inyalo kunyo fish pond bikete. To gi wan gi rech mar mumi. Rech ariyo gi gik mayudo ni sani inyalo pidho e lowo motwo. To rech mamoko chuno ni nyaka itergi ma iketgi mana e nam. For example, mbuta ng'ato ok nyal pidho e fish pond? Mbuta ok nyal pidho e fish pond kaluwore nikech mbuta en ochamo gima ngima. To chiemo ma wayudo ni mbuta chamo kabisa gin chiemo ma wan ok wanyal dwaro wayudi nikech kata obed mana rech mimako nyaka imake kongima bikele kanyo. Koro kipidho mbuta e fish pond tiyudo ni en gima ok inyal nyalo nikech onge kaka ibiro yudo chiembe ma en go be miye chiemo manyalo romo. Kamano. Koro in ka Tich Kouma community based organization kaendi, un kit rech mage ma upidho to gin chiemo mage mumiyogi? Wan gi rech mar mumi kod ngege. Mag rech mwapidho. Chiemo to tindo kwanyalo wacho ni chiemo onge, chiemo ng'eny. Chiemo ne onge mana chon mane pod wakia ni rech ok pidhi. Mana nikech chon ne dhano ong'e ni rech en gima dongo kende. To kiseyudo timag lakini sani gima timore sani tinde wang'e ni rech ipidho. Koro apani chiemb rech to ng'eny kata mana e dukni machielo kuonde ma inyiewe chiemo machielo mamoko. Kamano. Koro gin chiemo mage ki mention 1 2 3? Aparo ni nitie minyalo yudo e duka ma jolony osetimo go nonro maber. Bong'eyo ni mane minyalo miye lakini wabende kaka wan maber nikech en gima bende wan e iye. Wang'eyo moko ma bende wanyalo manyo kendwa to wamiyo rech chamo. Kamano. Koro adagomb mondo mi ilernwa nyingegi nikech ing'e ni ok inya dhi e duka nadwaro chiemb rech. Dong chiemo ka chiemo nitie kaka omiga nyingegi wacho ni adhi manyo kata wach ni ng'ama opidho gwen nitie chicken mash, layers mash, kienyeji mash kamano. Rech be nigi chiemo maber? Apani rech to wan gi rech wan gi gimoro miwacho maber ni fish feed. Fish feed ni koro oluwore maber ni nikech rech bende pod gintie kidieng' mopogore opogore nikech nitie rech matindo, nitie rech madongo to rech be chiemo kaluwore gi pek mar dende. Koro kapod otin ochalo kaka gweno kapod otin to nyaka imiye gik monyalo chamo matindo tindo. Kodongo dhi kod diere kanyo be nyaka imiye chiemo monyalo chamo ka en e diere. Kochako bedo koro maduong' koro nyaka imiye chiemo monyalo chamo koduong'. Mano bende kaka bende rech bende mane kaka ipidho rech. Sana rech mwan go kae nikech nwatemo pidho rech michamo to nwayudo ni rech michamo po nigi tije mang'eny nikech rech ineno ni sani wan gi nam. To king'iyo tineno ko wan gi ponds. To wan gadier ni ka nam duong' marom kuma to rech onge iye manyalo romo dhano. Koro wan waben ka wan gi buche moko matindo tindo mag rech to wamany rech mwanyalo pidho. Rech mwanyalo keto kanyo ma bende sani gima watimo wagolo rech wanyuolo rech mathindo ma ji kawo. Koro nwayudo ni matindo ni maber nikech sani tinde ji pidho rech nyaka e nam gi cages. Koro wan ka wanyuolo rech mathindo to wamiyo jok matere e nam e cages. Mano e gima watimo sana. Wan rech matinde mwanyuolo. Koro rech matindo gi onyalo bedo rech ma age ne nyalo romo nade? Mandalo ne romo nade nikech gimoro amora konyuol nyaka odong' ogik e size moro tiwacho ni mae koro romo we wa release kata waus ne jogo makawo. Sana rech nitie kuma waketo rech mamon gi machuo. Tok ndalo 14 wagolo rech matindo magisenyuolo. Ndalo 14 oromo rech nyuol. Wagolo rech mathindo go waketo gi e net moro matin. Net matin ni nikech sani nitie lony ma sani oyudo manyien. Nitie rech miwacho ni rech mabuoch te. Kaka inyalo boro rech. Chon ne dhano pod nigi rieko mar ni rech inyalo loko mondo gibed chuo te kata mon te. Koro sani nitie chiemo ma bende wamiyogi kuom ndalo 21 to gilokore chwech achiel. Bas koro wanyalo miyo ng'at madwaro kodhino koro nyalo dhi pidho. Gimomiyo watimo gima kamano nikech ka en rech manyuol to dongo mos.
lakini ko en rech mok nyuol to dongo piyo kamano. Pero kamano ahinya wadhi mana nyime kapod wadhi nyime tielo mokwongo maneno ka bende sa ochiegni mayo wang'wani daher ni ilernwa ni to kaka ka iwacho ni upidho mumi gi ngege bende mumi gi ngege nyalo dak e fish pond achiel koso moro ka moro nigi fish pond ne mopogore? Sana nitie pith mar mumi minyalo yudo mumi gi ngege mwaluongo ni polyculture. To nitie pith minyalo keto ngege kende kata mumi kende, mane kaka watimo, lakini riwo tinyalo riwo nikech kata riwo to onge ni moro chamo wad nikech mbuta kende mok inyal riwo gi rech mamoko kamano. Koro un karu ka uriwo koso upogo? Nitie ponds mwatimo polyculture to nitie mwapogo. To wan polyculture be kwatimo ni polyculture nikech wan waketo mana rech madongo manyuol, ok wan gi rech matindo nikech wan gi mine rech manyuolo rech matindo, koro rech matindo to wauso ne joma chielo kamano. Ero kamano ahinya Sam, mana kamano jahera mar Lolwe TV kuma wachope niendi, kano katielo mokwongo wadhi mana yweyo matin koserumo kanyo, ikidhi mabor med dakteche TV mar Lolwe kata wang' jowi mar Lolwe mari mondo mi iduogi wamed puonjore kod pith mar rech kaendi, gigo migombo ng'eyo kata ibed ng'ano manyalo gombo chako pith mar rech, keche mana kanyo ikidhi mabor waduogo bang' dakika machuok. Machiegni kendo e tielo mar ariyo ka chenro mari niendi en mana macha kata mane wadhigo nyime mar pur gi kwan kama bende wapuonjore kotenore kod pith no mar rech kokadho kuom tich kouma community based organization mano mani Long Dunga Road next to Tom Mboya Labour College, kama bende arwakeni machiegni kendo e chenro mondo wadhi nyime ikonya achiel ariyo adek manyalo konyi kod kit pith mari ma itimo kamoro amora ma intie. Machiegni kendo wendo mara kamano. Ka wadhi nyime isewacho kanyo ni utimo polyculture mar rech kata unyalo keto gi separately. Gin pols adi ma ungo kaendi nyaka nuchak wach mar pith rech eni usedongoru munyuolo fish pols adi? Aparo ni sirikal nokunyo ponds, nomiyo economic stimulus project motimore 2011. 2006 ne wan gi ponds mathindo thindo mane watimo kiwan mokwongo. Kane higa 2011 ochopo, sirikal nogolo pesa, sirikal mamalo nogolo pesa mano kuny ponds e Kenya mzima. Kanye mwabide ni wachako dugu wa yude ponds bako machielo. Sani wan gi ponds 12 mwango, lakini wan wachako gi ponds 2 mokwongo. 12. Ei ponds 12 giendi. Ponds moting'o mumi gin adi, to moting'o polyculture gin adi, to moting'o rech matindo, to moting'o ngege gin adi? Sana one ponds mwango gin ponds moting'o mine rech manyuol. Waonge ponds moting'o rech matindo. Nikech rech matindo wachako golo waketo gi net moro miluongo ni Hapanet kuma koro gibete, nikech kiweye ponds to sama ng'ato dwaro kibi yude. Nikech to pond bende kwa kete net be waneno ne ber, nikech net kanyo minyalo ng'e kwan rech miketo gi chiemo monego bed ni miye. Mane gima watimo. Koro nitie quantity mar chiemo mowinjo mimiyo rech kaluwore gi namba ma entiego to gi pek mar dende. Okinyalo liekonwa expand kanyo matin nyiso ni ka in gi rech 50 owinjo imiye chiemo kata mar quantity maromo nade, to rech gi ka gichwete to moko dere igi koso nitie kaka uketo gi tenge gore gi pek kaka wan to wanyalo wacho ni waketo rech ei happiness montiego kaluwore gi tieng' monyuol. Nikech wan wapogo gi tok jumbe 2. Juma 2 kwachoko nthi rech wakete net achiel. Kendo juma mar 2 kendo kutiko jumbe 2 kendo wachoko wakete net moro machielo. Koro kanye mwang'ego size mar rech kaka kobet, nikech wabiro ng'e ni ma osetieko ndalo marom kama onego bed to gin namba marom kama to onego bed ni wamiyo gi chiemo grams marom kama. Kamane kaka watimo. Koro tich Hapanet ka en mar mondo rech ng'eyo ni rech oseromo size maromo nade to chiemo mowinjo ni to Hapanet ni Hapanet tije sana en keto rech kamoro achiel. Nikech rech tindo to sama customer biro ok dware pi, golo rech pi tek kimanyo rech pi. Koro Hapanet ni gin kuma wanase rech mokwongo, wakete rech mokwongo kapod yom to
wa separate kuom madongo nikech kidhi gi madongo bende kibiro miyo gi chiemo ibiro yudo ni samoro madongo biro magi. Mano e gima watimo. Kimiyo gi chiemo. Erokamano ahinya. Koro nikech wan e chenro mar gi kwan ma bende wadwa ni wang'e ni pith mar rech ni endi nyalo kelo yuto maromo nade. Ing'e ni ng'ato nyalo neno ka un kaendi un kaka an organization to gichayo ni organization chano kanya donje ma kaka timo mana tich mag fish pond ok apar ni fish pond ji bok ohero chamo rech moya e fish pond bla bla kaka ji nya wuoyo donge. Koro gi e thuolo ni endi daher mondo mi iliet node ka wiya kwan kata kitimo kata kete approximate inyalo mana lieko mondo inyisa ni ka in gi rech kata 50 tiuso mine gi onyuolo maromo kama tiuso maromo kama ng'ato nyalo yudo yuto maromo nade kata profit maromo nade. Hapa ni sana gima nyalo wacho kaka wan e Luoland kae. Aparo ni ung'e yedhe mamero ji. Gima nigi pesa maluwo yedhe mamero ji en rech. Nikech onge kuma useneno ka rech odiwo ndalo duto te. Ochal gold. Nikech kata sani wan gi rech to a China. Manyiso maber ni gima luwo yedhe mamero ji en rech. Rech nigi pesa. To aparo ni wan en gima wan mwang'iyo go nikech wan wanene kanono nikech onyuolo e rech. Lakini rech to nigi pesa. Rech nigi pesa ka in ng'at ma oketo pache ni dwa timo pith mar rech. Kamano. Aparo maber kata ma wabedo wang'iyo ni koting'o rech 100 tinyalo use nang'o ma ukel ni profit ma bende moko nyuol kaka aparo maber ni kanyalo goni kwan maber anyalo mi chakre rech 1,000. To rech 1,000 ni anyalo keto ma mon 700 gi machuo 300. Koro bedo na mane nyithindo an adwaro nyithindo. Okang'i rech madongo. Koro anyalo wacho ni rech achiel nyalo nyuolo na nyithindo 1,000. Kanyalo wacho to nyalo nyuolo na 500 e kuom jumbe 2. Rech achiel nyuolo na nyithindo 5. Koro inyalo goyo gi rech 700 mango. Iro ne gi nyithindo adi. Tok jumbe wige awach ndalo 42 onego bed ni rech ga use. Poko chama saidi nikech ng'ama pidho rech ma chamo ubiro dhi dweche 6 ka chame achama. Koro mara ne anyalo go rech 500 tagogi 700 tachaka go gi siling 5. Mano en pesa manyalo yudo achaka go gi siling 5 to mano en pesa manyalo yudo ndalo 42. Kamano. Kamano ne janeno kaka isewinjo ni puonjgi makare ageno ni kwanyo gimoro kanyo ni tich moro amora bed pith kata obedo ni white collar job kata tije mag andika gindi ok bikodi maber inyalo manyo tich kata pith moro mondo ichak piny wach ni gini ganya tije mondo konyo. Wadhi mana nyime kaka wadhi noendi gi puonjruok ageno ni kuma wachope noendi idhi maber gi thuolo ni endi jatelo daher mondo mi mention wach China. Ang'o minya wacho kuom rech mar China? To ere kaka ng'ato winjo ng'e ni ma rech China to ma rech moa e nam lolwe ma pachowa kaendi? Aparo maber gima nyalo wacho kuom rech mag China. Kuom China. China kelonwa rech kang'iyo pesa to ok ong'e ngima. Lakini rech mane wan go ndalo mane wachako chamo ndalo te gin rech mane wakawo ni en kaka chiemo mane ok nwang'e go pesa. Koro mae pogruok manyalo wacho ni nitie rech mar China. Rech China onyalo ng'iyo yo monyalo miyo gore chiemo mondo mi odong piyo nikech en ong'iyo ni mondo mi oyud ohala. Koro mane pogruok manyalo wacho rech mag China gi magwa mag mane wan go ndalo duto te. To kaka un kaka in jakom kendo isebedo japith rech ing'eyo rech kaka chal ing'e ni nitie jowa ma bende pile gisebedo ka gi consume rech mar China ni nikech gikia pogo e kit rech mar China gi kit rech ma igole nambo kata migole fish pond ma pacho kaendi. Bende inyalo lero ne janeno mondo mi kodhi e chiro kata kodhi nyiewo to ng'e ni ande ma rech China to ma rech ma pacho kae. Aparo maber ni kaparo kanyo te en nyawo marwa gima nyalo wacho. Nikech rewa mwago e gidene mwagole nambo mar lolwe ni kapo ni ber to nego bed ni watere e chiro achiel. To bedo maber ni Kenya kuma wantie be mibadhi bende ng'eny. Ubiro wuondi maber ni chiro achiel no
rech ma e nam lulu kete chira chiel bas ng'ato golo moro China bende chako kele iye kanyo apani dwaro mana maber ni mondo wang'e ni rewa duto ma kama mwagole nam lulu kata mwagole Kenya waka wamiye chira chiel modhiye mano gima nyalo wacho ni wanyalo timo. So according to physical appearance be nitie pogruok malich ma ng'ato nyalo identify go rech China kopogore kod rech ma pacho ka? Aparo ni nitie gima nyalo pogo ni rech ma China gi makae nikech rech ma China osebudhe braf kuom ndalo kata mana dweche 3 kata 4 kata kidhi mwalo kata idhi yudo ka gintie king'iyo wang'e gima osebudhe frija nyaka ing'iyo wang'e to biro nyisi nyalo ng'iyo wang'o lani to nyal miya ahinya lakini king'iyo tong wang'e tibiro ng'e maber ni rech mar China mane ka kwafwenyo rech mar China. Nikech aneno juga jomoko wacho ni mara giro tenge wigi tindo yani bla gik mang'eny ok ni giro tenge kata rech ma sani king'iyo kata rech ma e cages podegi kiyudo nitie rech mar utenge rech ok nyal kawo rech gi kala mare lakini rech China to wang'eyo nikech rech miyudo no osebudhe frija ming'a okele gi ice bochako kele stop pod odak mana gi ice cha koro ni ng'at ma samoro oseng'e wan jok moseng'e chamo rech pile ma e nam mano oseng'iyo gi rech mimako tichamo sano ok nyal tamo ng'eyo rech ma e nam lolwe ka gimoro ma okono. Erokamano ahinya kuom puonj maber wadhi nyime nikech sabi aneno kochiegni mayo wawang'wa kaendi mapiyo lernwa achiedh nade kata midhiero kata challenges mago motud kod pith mar rech kod pith mopogore opogore. Aparo maber rech challenge gima wanyalo midhiero monyalo wacho nitie rech en mana ni mokwongo rech dwaro pesa nyaka ibed gi pesa. Mar ariyo wanyalo wacho ni rech nyaka ibed ng'ama nyalo rito nikech joma ng'eny ohere en gima dhano ohero to wawacho ni e Luolandwa ka gima wanyalo wacho challenge ma kendo wanyalo midhiero manyalo bedo mar adek gik machamo rech e Luolandwa ka ng'eny nikech thoth gik machamo rech nyaka gibed mana kuma nam nitie koro mage midhiero ma wan go e wach mar pith mar rech. Nyaka nuchake kaka community thing bende kata kaka giriwruok bende use experience challenge moro mane pek ahinya neno ni uweri gi pith mar rech ni? Aparo ni ndalo moko ne wapidho rech along kech kuma wantie ka en wetland wakiyo gi jo KWS nitie ndalo mane wasepidho pi wapani wapidho rech kech rech mane wakete iye gik machamo rech nochamo te koro wan wasiko kwa miyo rech chiemo kwa pani wapidho rech kar wapidho pi mane midhiero mwasebedo go maduong' mogik. But mano nokomiyo wach ni wawe pitho nere kaka nukadho badhono badhono gima nwakadho maber ka nwaseng'e maber ni gin ogwenge mochamo rech koro nwang'iyo ni gimonego bed mokwongo wang'e mokwongo en ogwang' mane kaka nwakadho badhono kamano. Erokamano ahinya koro anyaka nuchaki koro benefits mage ma pith mar rech ni endi osekelo ngimau kaka jo community kaka jotich kouma community based organization? Aparo ni benefit monyalo wacho nikech kuma watiye ni wan waonge ng'at mamiyo pesa ka oko to kata kaka ineno antie kae ni ok ondika to an gi nyithindo madhi secondary gi mane primary nitie gi mane colleges nitie gidhi school to gichiemo koro aparo ni mano oromo nyisa maber ni wasebedo kwadhi maber. Manyiso ni ji duto te manie tich kouma yudo thothgi yuto maru thothgi wuok e organization ni mar pith rech kod gigo mopogore opogore manie iye ka. Mane kaka nikech wan jok mak monde onge wanyalo wacho to bende watiyo kaka volunteer ok wagej salary ni kocho waket ni kochopo dwe nyaka wachamo na pesa makama kochopo dwe to wang'iyo pesa mawuok to wang'iyo pesa ma project ma wan go dwaro to wang'iyo ma members be nyalo pogo to timo gimo timogo to be members mwayudo kod ahinya ma samoro bende nigi dich momako to wanyalo kono wanyalo miyo gi loans matin mane kaka wasebedo kwa dak. Erokamano ahinya ng'ama nini sani en puonj mane minyalo miye makata koda kaka iwacho ni tiyo kaeni en puonj mane minyalo miye to bende inyalo bende lero gigo mabende ka ng'ato olimo tich kouma based organization kaendi mwandu mabende onyalo yudo? Apa ni puonj manyalo miyo jo nagi wetewa en achiel nikech okwongo wane muon gi pi mokwongo to kendo wane gi barupe mabeyo mang'eny to wane gi lo
madongo matimo nono. To lopego wanemo kwatie to kendo wanemo wane town. Kwa budho to wago siasa to kwati. Koro anyalo mana gima anyalo jiwo ji ne kaber. Onego bed ni wadoku e dala. Wang'iu kaka walos pesa gi pi mwan go gi lope mwan go. Mano gima anyalo wacho matin. Erokamano ahinya. Lek mane ma un go kod Tich Kouma Based Organization chop higni 5 kata 10 mabiro? Wanyalo wacho ni chok higa achiel mabiro, 10 bor ahinya. Chop higa achiel mabiro waparo ni wadwa ng'iyo yo madwa nyiewo go, wadwa manyo go lowo moro maduong'. Nikech wetland katigene oketowa ni nitie gik ma nyaka watime, to nitie moko mok wanyal time. Waparo maber ni e higa mabiro kama ber ni wadwa medo gik mwanyalo timo. Waparo ni wadwa ni mondo wabed gi hotel moro maber mwanyalo gero ma obok ketho alwora nikech warito alwora. Nikech wang'e ni nitie welo mabiro biro Kisumu kae 2022. To wabende wadwa ni kochopo 2022 wabende jok mabiro biro go bende koro wabende wanyalo loko go ohala, wabende wanyalo bedo gi pesa. Alafu kanyo bende wang'eyo ni wanyalo yude welo moko bende samoro nyalo support wa, mano gima wan go. Ageno ni leku bochopo kare. Wang'e na Free City biro. Koro wabe kanyo mabende wang'eyo maber ni nyakwa wuoge gimoro. Erokamano ahinya. Koro gi thuolo ni aneno mana ka puonjo odiochieng' ma kawuono kata chenro war odiochieng' ma kawuono ni mar pur gi kwan kokadho kuom pith mar rech, kokadho kuom organization mar Uniendi osechopo mana e kar gikone kata e kar giko mare. Koro gi thuolo ni endi nyiswa ni uyudoru kanyo. To ere namba ma ng'ato nyalo yudogo kopo ni nitie jalno maneni ma bende nyalo gombo lalore kodi mondo mi puonjri kode mathoth ka ang' wasetieko. Aparo maber ni wan kuma yudore wan Mwalo Matombo e Labour College. Ka in ng'at man gi simbe mimulo mosgi, minya donjo go e mbui, to inyalo dhie e Google Map ti Google Tich Kouma, imanyo Tich Kouma CBO, to ibiro biro nyaka e Tich Kouma CBO. Mano ng'ama nyalo manyo. To ng'ama nyalo manyowa e namba, to anyalo mi namba minyalo yudowa go. Inyalo yudowa e 07 25 78 40 30 07 25 78 40 30. Kanyalo dok gi dhok kizungu samoro jomoko winjo dholuo 0725 78 40 30. Mano kigo tiyudowa. Erokamano ahinya Sam kuom bedo kod chenro kendo kuom puonjo ni Kwaramogi weche mabeyo beyo ketone kod pith mar rech. Ago erokamano ahinya. Nyasaye mondo omedi ndalo. Ne janeno mobedo kodwa chenro nyaka thuolo mar goni erokamano kuom bedo chenro kageno ni nyaka nwachak e telo mokwongo kod mar ariyo ikawo puonj kotenore kod pith mar rech kokadho kuom wendo mane wan go kawuono Mr. Sam mabedo osepuonjowa maber. Gi thuolo ni endi tina we unwaro muru Jumapil mabiro kageno ni in maber, Nyasaye oriti nyaka warom odiochieng' mabiro noendo. Rito masani mane tayi ne an Millicent Adhiambo.